kacha, golo chik ni olor kanisa kata golo chik ni mondo omak jatend kanisa. Mane ma ponono nyalo bedo kanyo ni iluwo kendo onego mak motegno ahinya. Ka jatelo ema okoso, odhi ne jatelo koso odhi ne kanisa duto? Kuom ng'uono matimore chalo kamae. Ka ng'ato otimo makosa, to ng'ama jamakosa ema onego ochom tir mondo onene. To ng'euru niya, nitie moro manyalo somo matin gi wiya, an kode e nyima kaeri. Mariko abiriyo kar auchiel nyaka aboro. Yesu nowuoyo ne oganda ni paa gi dhoge ni chunygi bor koda. Joma chunygi bor gi Nyasaye ni ema kodonjo e wach Nyasaye to gichako kelo wach Nyasaye kar ohala. Momiyo Yesu wuod Nyasaye norimbo ji e hekalu nikech ji nokawo hekalu oketo kar ohala ka giloke. To kodonjo to okanda mane nungone ni mane ogolo oko nochwadogo ji morie ogolo ji e hekalu te. Emomiyo chuny hero pesa ema kelo shida maduong' machalo kamae. Emomiyo mawacho ni oganda ni paa gi dhogi nono chunygi bor koda nikech ok gidwa timo wach Nyasaye. Nikech kiyudo gima koro timore e piny e piny Malindi, Shakahola, ma ji lemo matho yawa to kanyo be pok achako ariwora gi jadolo wadwa David ni to kinde mane be nawuoye mokwongo kacha ne an e studio ka ni sama gigi ne timore sub chief donge ne nitie to chief donge ne nitie to police officer donge ne nitie jogi nyaka chop e DC nyaka chop e PC mar Coast Province ni jogi ok ong'e gigi te sama ng'ato otho miyiko ng'ato kata ng'ato ng'ato gi olal ni ong'e ni en kama kama ing'e ni anyuola no dhi go report ni ng'ato en cha nowuok kodhi kama kama kata nodhi Shakahola to koro ok wanene to idhi kuom chief ma kanyo gi assistant chief to jogo miyo report ka koro jogi duto jogi ne nindo e tich te kendo jogi nong'e gika ne timore to jowadwa mano en lal maduong' malich moloyo mwayudo e Kenya wa kae ni oganda nyalo tho yie manono maonge gi kore kama chalo machalo kama kato ok ng'e kaka.